Nitie gima Ken wacho. Somo pacha kabisa. Ng'at ji owang'. Bas. We kawu namba ma Ken wacho. King'iyo ga filamu mag legi to king'iyo sibuor tibiro yudo ka sibuor kogikie kamoro to omak territory mare. Iwinja? Owacho ni ma kakara, ma kara. To kaka omake en tiende noolo pi kanyo. Koseolie pi kanyo to much pi cha sibuor machielo madichuo winjo gi mabor ma kobiro ka to ng'e ni a ma territory mar Jay. Koro Gachagua nyocha ne oolo pi momak godo territory mare ni ma Mount Kenya. Kowacho ni ka e ng'ama nyono onge. Tema nyo jatend piny William Ruto nyo dwa nyise ni a pod anyalo biro. Kenya pod en mara. Mano e wach miwinjo ka Kena wacho ni jatend piny nyo iko duonde. Ing'eni kaka jaduong' ma wuon dala ineno ka jaduong' nyalo rire samoro godhiambo. Iwinjo ka oiko duonde matin mondo owach ni dala ni mara kata kijende ka un ka. Mano e gima message mane jatend piny terone. Lakini mana kaka wasewacho ok ni dhi loko gimoro amora. Oganda Mount Kenya oseiko pachgi ma kaka giseike no mano e kaka gibedo. To jatend piny bende iwacho ni kwach ikuodho liech ikuodho Koloko ng'eye. E koloko ng'eye. Koro ne ochomo gi tir. Erokamano. Nitiere wach moro kama ng'ato onego. By saying that census manipulation aids election discrepancies, is Fred saying that we've never had a free and fair election? Clinton Nyarumba ni kiwacho ni duoko mar kweno mar oganda itiyogo e gwenyo duoko mar weche mag yiero. Ni neno ka gima pok ne wabedo ga gi yiero ma thuolo kata ma huyanga. Yiero mwabedo go ma thuolo kata ma huyanga notimore mana 2002. Kanye Kibaki ogolo Moi e telo. Nyaka ne wanwang' independence. Mano kende mwabedo gi yiero ma huyanga. Ma ballot kata ombulu